ne jopiny counties. Kleo mago to timre pile pile. Kendo mano emomine no kataka sani ni kuro counties bende ni governors kuro ringo the state house. To inye ni katiba to no envision ni onge kama weche mag dongruok idhiriu gi siasa mar governor kod mar rais. But nikech koro kaki penje malerno waneno kanitiere challenge mosebete ni koro weche mag siasa ikelo e weche mag dongruok kata mag development. To mano hinyo japiny kendo wan kaka jogo maa Luo Nyanza gino se hinyowa kabisa nikech samore wacho ni unto una jo opposition. Koro kata kanitiere ber moripo bed ni biro e county kata mana ka national government timayo machopo nyaka kama koro governor nyaka chung mawach ni ma is our right. Mabende goe koni gi koni to bo chunga kidete mawacho ni to kikatiba donge chal kamai. Development and politics should not be competing. Oripo gibed gik milongo ni complementary factors. Manyiso ni koro kinyalo negotiate as a political leader mondo development otimre. To mano is a plus as opposed to kakoro siasa goyo weche mag dongruok. To emomiyo samoro kata mane counties moko inyalo yudo ka governor wacho ni joward cha to ok nogo na kura. Koro kikunyo pi to uno kunynu pi. Kiloso apaya mar ndara to uno close nu. Kikelo weche mag ECD uno kelnu. Chopo nyaka sama koro waneno kata ka wajumbe bende chung wacho ni kanitiere jopuonj madwane mondo ndik tich to gikelnwa barupego e ofise wa kata e utewa wanema botero ikanye e TAC. Gik ma ok oripo bedne timore to mana nikech koro example kata ranyisi mimiyowa en ranyisi magoyo weche mag dongruok gi siasa. To ng'enyne Cleophas emomiyo kata mana ka kura rumo kata ka wadonje e yiero machielo tineno kanitiere gigo milongo ni white elephant projects. Gina gigo manochak ger to weji nikech nidwa ni mondo gi excite godo interest mar ji mondo gone gi kura. To kakoro wach kura osebiro moserumo to gima kata mana pi well manende osechak ger cha iweye kanyo. Boreholes mano osechak kete skunde iwegi kanyo. Ndara ineno kakoro graders madongo mano biro ni mar mondo oger ndara kendo mondo oketa paya obede yo makare bende dong kanyo nikech koro macha ni time based on weche mag siasa to weche mag dongruok. Omiyo kwayo mantie kendo gigo ma wasebedo ka wawacho ne jotendwa kendo especially our elected leaders sama waromo kodgi kata ka watimo negi trainings mopogore opogore to wanyiso gi ni ka in mjumbe to kikibed mjumbe ma ining'yo ni budget mabire constituency chal nadi. Oripo bed ni ining'yo ni to kuom budget mabire constituency cha through either whatever means CDF kata mana mar county government, what other means yore moko machal nadi minyalo negotiate godo mar mondo ikel godo projects mamoko. Kanitiere pesa mar apaya mar ndara to in kaka koro for example sani wan joyo ma wan gi PS milongo ni PS Dr. Luga ma en in charge of health. Koro wapire ni to proximity mar chopo ir mheshimiwa Oluga nyalo bet mayot ne jo Yoma for example kata ne jo Luo Nyanza sani mar mondo watigi opportunity no mondo waber godo weche wa mag health. Koro ka en as an expert owacho ni as a national government wanyalo timo matching finance. Koro county kel pesa marom kama walos godo gini national government kuma bende antiere adhi kelo pesa machal kama. Tiyudo ka koro ng'ato chung wacho ni mago gik national kani siasa timre nadi. Omiyo dware ni mondo wang'ini to ere kaka wanyalo merge these priority areas mondo this siasa migoyo kik bed siasa mago development but bed siasa masiro weche mag dongruok. Kae mar ariyo katieko en ni jo siasa bende dware ni mondo opuonjre loso kanachiel. Manyiso ni governor should be able to sit gi senator mare gi women rep mare gi MCAs mage mar mondo kaluwore gi gigo ma priorities ma jo piny osekelo gibed gi platform maginyalo bet godo piny mar mondo giwach ni to one in charge of what amount of resources MP nyalo kelo ang'ono, women rep through ngaf kata mana Wizo Fund kata Agpo en ang'ono minyalo kel. Sama waneno for example kata mana these empowerment programs katimre counties wa ni jo Siaya samoro emphasize boda ni corridor amigi almost kang'iyo kae en almost more than 14 million weche mag boda pesa no ire kaka wanyalo
keti strength even through other affirmative action funds mondo kiko bed gi maeneno ni governor samoro tiyo gi yudhe mar mondo bed gir siasa, but jo siasa te nyalo bet piny and other development practitioners nikech iye kanyo bende nitiere development partners ma samoro gin gi socio-economic programs magi nyalo dwaro mar mondo gi partner godo gi counties. Omiyo budget en gima miyowa thuolo mar mondo wabed gi dialogue, negotiation, aeto bang'e wang'iyo ni to gigo tema wasekelo ere development mochopo ne our citizens. Ero kama na inya Kevin Osidwa chopo kamora tieke turu madaika ang'wen udong kar